Nyakorom jongo pogro gi mano bende nonro yango ni atamalo mamalo mar mine mapek kale lwenje mag kinde mag gidhi nyuol e ute thieth mag piny owacho. Nonro mar riwruok mar piny owacho manyicho gol e wi lwenje majuko mine mapek e kinde mag gidhi konyore yango ni lwenje gi osemako atamalo 83 mar mine manotimnegi nonro. Atamalo 11 ne gin mine man gi ng'ol. Atamalo 46 ne gin mine manie kinde higni 25 nyaka 34. Atamalo 51 to gin mine mawuok e anyuola ma yutogi nitiere piny. Judith Omondi lerono matut. Lwenje majuko mine mayachi kinde mag gidhi nyuol. Kinde mathoth ji paro ni magi makare ahinya to e ute thieth mag piny owacho. E kinde mane Jennifer Mbula, mama mane oyudo nyathine ma okwongo e higa mar 2017 yach, ne omor kendo ne oketo ikruok makare motelo ne odiochieng' nyuol. Mane okoikore ne en lweny mane oyudo e kar thieth odiochieng' mane muocho chakore. By the time nilianza kuumwa, nilienda labor. Kufika labor ward, the nurses wenye nilipata waliniangalia, then wadi yenye walitumia waliniambia vile ulipanua mtoto akiingia panua hivyo mtoto atoke, then wakadisappear. So I was alone. By the time kujifungua nilijifungua peke yangu. Vile nilijifungua mtoto akatoka, nikaita manasi, mtoto ametoka. But what they responded, they said ni uoga uko nayo. So I had to kuchukua blouse yenye nilikuwa nimevaa, ilibidi nichoe nifunikie mtoto cause niliangalia nikaona mtoto wangu atakunywa hewa. Kata bed ni onge kod ranyisi ni kamoro lweny mane okadhi e od thieth mar piny owacho ema omiyo nyathine ite odino, en owuon opani kamoro mane okelo midhiero ne nyathine nyaka kawuono. Kane onyuolo nyathi mar ariyo, ne ochune odhi e od thieth machielo kama ne ochuno jaode mondo chul gimoro matine ka kony chiege. Nanga ni kama shida mtoto wangu ilitoka hapo. Kwa hadi wa leo mtoto wangu asikiangi. And ilikuwa to an extent hadi sasa nirudi in that hospital niulizie birth notification ya mtoto hakuna. Second born it happened. Sijui niseme nini but nilikuwa tu na Mungu. I had to bribe the doctor ndo anishungulike. Nonro mar riwruok mar piny owacho manyicha ogol yango ni lwenje gi osemako atamalo 83 mar mine mane otimnegi nonro. Atamalo 11 ne gin mine man gi ng'ol. Atamalo 46 gin mine manie kind higni 25 nyaka 34. Ka atamalo 51 to gin mine mawuok e anyuola ma yutogi ni piny. Josephine Mwende, jakedo ne jotuo man kod ng'ol mar obwongo cerebral palsy, koni kata ene okadhi e lwenje gi. I remember back in 2017, it is when I was blessed with a baby boy, and it was not an easy experience. I went to various hospitals. The first two could not accept me. Atamalo 55 mar minegi yudo lwenje gi e kinde mag gidhi nyuol, ka atamalo 27 to yudo midhiero ka giyach. Bende nonro ni yango ni jochiw thieth nurses ema kinde mathoth nyayo lwenje gi, jochol mine ka achiel gi ji mamoko ma bende tiye ute thieth to gin jochiw thieth. Atamalo 9 mar nyithindo matindo wito ngimagi nikech lwenje gi, ka atamalo 13 dongo margi rochore nikech midhiero ma onyak bang' nyuol. Kata bed ni thoth mine mayach kalo e thagruok makamagi e kinde mag gidhi nyuol, okang' ma ikawo kod chik tin ma okalo kaluwore ni piny Kenya onge kod chik matayo kaka inyaked kod lwenje gi. Paro mar chik ne ochwal kod jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba mar keto kit lwenje gi kaka achiel kuom lwenje ma kit chwech. We have had a case of Naivasha District Hospital where a 23-year-old girl lost a child and was only presented with a corpse and was told, this is your baby. So I thought it is important for me to propose a motion, and therefore I tabled a motion last year before Christmas. And my motion was not debated because Parliament lapsed for Christmas before my motion was debated. So I have reposted my motion again, and I hope that we shall be able to debate. What I'm seeking for as the mover of the motion is to ask the Ministry of Health to come up with a policy on obstetric violence. Nyaka sani mine mayach kod mause kali lwenje gi oketo geno gi od bura poni paro mar chike gi biro kalo kendo bedo gino mabiro konyo gi e dwaro ratich gi. Judith Omondi, Ramogi TV.